Nyakoromogi kamoro amora ma intie an gi geno ni odhiambo mari teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien, weche manyien mag ratil. Odhiambo mar 5 e dwe mar 5 2024 kamoro amora ma intie ng'e ni wasebedo ka walworore mondo wamiyi mathoth matimore e pacho ka kod motenre ma bende timore e pinje mokiewo kod Kenya. Odhiambo ni nyakwar Ramogi wan kod weche ma oting'o weche mag pi oula ma bende medo nyoro ji e konde mopogore opogore. Wadhi keto nigi ayanga kuonde ma midhiero osenenoe kod moko kuom okenge mimedo keti mag neno ni orakruok e yo makare kod midhiero mar pi oula mamedo kwako gwenge mopogore opogore e pacho ka. Nyakwar Ramogi, par ni kidienje mag ratil gin kidienje ariyo. Kidienje mokwongo en weche manyien, mar ariyo gin weche ma bende wadhi godo gi twak makende ahinya. Kawuono wadhi go mbaka mano e weche mag oula ka wang'iyo to bende dipo ni weche mag oula osekelo midhiero kendo bago piny owacho kaachiel kod jotelo ma pacho ka. Gin weche ma wadhi twage nyakwar Ramogi ka wadhi bedo kod wenda an kod Fredrick Okango madhi loso e lo kweth maketo piny owacho tesre kaachiel kod Kennedy Obuya ma bende en jasiasa mar UDA nyakwar Ramogi kochung' e lo sirikal mondo wang'e ni to gin okenge mage moseketi ma samoro osenyiso bagni korka sirikal kata mage ma pok otim kod kweth maketo piny owacho tesre e jiwo lwedo kedo kod midhiero ma osekel kod pi oula nyaka nyocha oula chakre pacho ka e kinde ma sirikal bende yango ni chiegni ma ok tin ne ji 228 osewito ngimagi e masiche mag oula. Nyakwar Ramogi, ka ok kamano arwakini machiegni mar yudo weche manyien. Mokwongo wayud thuond weche. Kamoro amora en pi, nyithindo matindo, mon ma nyonyuol nyoro, wamanya manya kaka wanyalo kalo go. Kata kaka inyalo yoro pi mondo idhi kaw giri onge. Miere ma ok tin ne 7 e gwenge ma Nyando pi oula okwako bang' aora Nyando pong' ma omuomo oko. Jo biashara bende sani biashara be kendo ochako dok piny. Sirikal oyango ni ji 228 osewito ngimagi nyaka nyocha oula chak monjo gwenge ka jo ohala ma Nairobi bende pod ywago lal ma giyudo e oulano. We have no trust in instruments from government. Governing Council to give us a go-ahead to call for an industrial action. Nurses ma pacho ka bende koro obwogo ng'anyo ka seyo sirikal kuom rem chopo kare winjruok margi mane giketo e kogno. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyakwar Ramogi machiegni. Nyinga en George Bati. Machiegni. Mana kaka iseneno nyakwar Ramogi, nyisi ni wachako weche manyien mag ratil kod mago motenore gi weche mag oula e pacho ka. Kachaka gie sani milome osegol, sirikal bende lando okenge mopogore opogore moseketi, jopiny bende imedo mi kwayo. Wawinjo ni to weche mage ma koro sani nitie gin midhiero machal kod mage? Masiche osekelo lal maromo nade e kind oganda jo Kenya? Nyakwar Ramogi, ka wang'iyo mago motenore kod weche ma koro tudore kod midhiero mag pi oula kod koth. Ripod sirikal nyakwar Ramogi yango ni ji maromo 228 osewito ngimagi, ji ma ohinyore gin 164, ka ji ma olal ma nyaka sani manyo ochung' e ji 72. Mano kaluwore kod lipot ma ogol kod sirikal e wi midhiero ma okel kod koth kod pi oula. Ka wadhi nyime nyakwar Ramogi, ripod sirikal midhiero mag koth kod oula en ni miere ma oseyudo midhiero gin 42,526. Ji ma oula odaro gin aluf mia ariyo mia ariyo gi apar gariyo, mia auchiel kod pradek. Ji ma oula osedaro gin aluf mia ariyo gi apar gariyo, mia auchiel kod pradek, ka ji duto ma oseyudo midhiero gin eluf mia ariyo prariyo kod abiriyo, mia ariyo gi pradek kod aboro. E weche mamoko bende mawuok otenre kod weche mag midhiero mag koth kata oula e ripod sirikal en ni sikunde moseyudo midhiero gin aluf achiel mia ochiko gi prauchiel kod abiriyo. Par ni nyaka gie sani sirikal osechoro nyime yepo mag sikunde ka itimo nonro e wi ng'eyo ni to midhiero mar oula ni nyalo medore maromo nade mondo kik roch chenro mag somo kata nyithindo kosedonjo e skul. Mano nyiso ni sikunde maromo aluf achiel mia ochiko prauchiel gi abiriyo oseyudore e midhiero mikelo kod pi oula. Kuonde reso ji ma oseketi e counties gin aluf apar kod aboro mia achiel gi pradek kod aboro. Ji mani e kuonde reso ji miluongo ni camps kata rescue camps gin aluf prauchiel kod ariyo kod prauchiel kod achiel. Mago gin kwan ji ma nyaka sani osedar e mier kendo gin e kuonde mag jot ma otergie nyakwar Ramogi. Kopogore kod mano, ripode mag sirikal bende medo wuok kotenore kod midhiero ma oseneno e pacho ka nyaka nyocha pi oula chakre. Counties ma oseyudo midhiero gin counties 37. Nyiso ni e counties 47 ma wan go nyakwar Ramogi e pacho ka, mana counties 10 kende ma pok oyudore midhiero ma ikelo kod pi oula ni to 37 pi oula kaachiel kod koth osekelo e midhiero. Counties mayudore alwora mar Nam Lolwe ma iluongo ni the Lake Region oting'o county ma Kisumu, Kisii, Nyamira, Migori, Siaya kod Homa Bay. Mago county ma okiewo kod Nam Lolwe kata mayudore alwora mag Nam Lolwe ma oseyudore e midhiero mar pi oula. E gwenge ma kadho Nam Chumbi, counties ma pi oula osekelo e midhiero oting'o Kwale, Mombasa, Kilifi kod Lamu. Gwenge mamoko ma bende midhiero ni osenene oting'o gwenge mag Hoho mar Okak, ma bende en achiel kuom gwenge ma midhiero osenene ka wadhi nyime nyaka Ramogi, gwenge mag masawa mar piny Kenya, gwenge mag ugwe mar Kenya, imbo mar Kenya to kod gwenge ma Nairobi. Gin moko kuom gwenge ma nyaka gie sani midhiero mar koth kod oula osenenoe e counties 37 go nyakwar Ramogi. E report sirikal bende wang'iyo chal mar yewni. Inyalo paro ni juma mokalo bang' ne yawo ma Kijabe muoch kendo kelo tho mar oganda kaachiel kod lal mar mwandu, sirikal nyocha nogolo wach ni mondo ji modak machiegni kod yewni mondo odar. Ponono ni masira ma kamano ne nyalo tudore kata ne nyalo tuch kendo to giyud ka gisewuok kendo gidhi kuonde ma oting'ore gi malo. Nyaka gi sani kwan yewni ma osenon gin yewni 192 kendo magi gin yewni ma pod medo pong' kaluwore kod nonro ma osetim kod sirikal. E gwenge mag masawa mar piny Kenya kata Central, yewni 60 osenon, gwenge mag Ugwe kata Eastern, yewni 39 osenon, gwenge mag Hoho mar Okak kata Rift Valley, yewni 29 osenon, ka gwenge mag Kadho Nam Chumbi maromo yewni 22 osenon kod sirikal ewi weche mag pong' kendo kelo midhiero kapono ni ok okaw okenge ma oketore. Kwan yewni mosenon nyakwar Ramogi ka wadhi nyime gwenge mag imbo mar piny Kenya kata Western gin yewni 21, Nairobi 12, Eastern yewni maromo 5 osenon ka gwenge ma Nyanza osenon e yewni maromo 4 kotenore kod weche mag midhiero minyalo kel kod pi oula. Ka wasudo nyime nyakwar Ramogi ewi lipot motenore kod weche mag pi oula, okenge ma sirikal osekawo nyaka gie sani, milome mar dar ne ochiw tarik 2 dwe mar 5 e higani. Ma nochiw ni mondo mi ng'ato ang'ata modak machiegni kod aora, mita 30 kowuok e aora, jok modak kuonde manyalo sienyore, jok modak kuonde ma pi oula janyorie ji, kaachiel kod joma bende odak kuonde ma samoro midhiero mag polo nyalo muochie, mondo ne odar ei seche 48, mano ne nyiso ndalo 2 kowuok tarik 2 dwe mar 5 2024. Ji ma odak mita 30 e tie pi nyakwar Ramogi milome noyango ni nyaka gidar. Sirikal bende koro nyaka sani nyakwar Ramogi daro gi thuon e geng aore kamoting'o Mathare, aora kata aora ma aoche mayudore Nairobi koting'o Mathare kod Ngong kod aoche mamoko mayudore e alwora ma Nairobi, mancho nonyisi ni odar kuondego ei seche 48. Kata kamano ne jomoko owacho ni ok ne ging'eyo kuonde ma gidhiyo, omiyo samoro nyocha pod gibedo kendo pod ginyonore kuonde mane gintie. Sirikal koro chako daro ji gi thuon mondo kik midhiero ma ikelo kod pi manyalo pore medre e gwengego nyakwar Ramogi. Kapod wadhi nyime kod nonro ma otimo, okenge ma sirikal medo kawo en ni sirikal oseyango ni gichiwo kuonde jot ma Kojolo. Kata obedo ni moko kuom jopiny to wacho ni ok ging'eyo kuonde ma Kojologo ma sirikal oyango ni gisechiwo. Mano e milome ma tarik 2 dwe mar 5, sirikal ne owacho ni dhi nyiso jok mane owinjo bed ni dargo kata jok mane dhi dar kuonde ma owinjo bed ni gidhiye e kuonde jot ma Kojolo nyaka chieng' moro midhiero mar pi oula rum kata dog piny. Sirikal wacho ni gisechiwo kuonde jot ma Kojolo, moko kuom jopiny to wacho ni pok ging'eyo kuonde jot ma kamago. Ler mathoth nyakwar Ramogi pod waketo wang'wa mar lero ni gigo matimore kod okenge ma imedo chiw kod sirikal. Weche mag lupo, wuodhe mag nam kaachiel kod chenro mamoko ochungi nyaka tarik 6 dwe mar 5 e higani. Jok ma johero go abal e nam, jok ma samoro dhi adhiya e kwang' ng'ato wacho ni achopo e dho nam ka we aringe gi yie matin ei nam. Gin weche ma nyaka gie sani nyakwar Ramogi pod okum kaluwore kod weche mag apaka, koth manyalo jukie nam kendo kelo midhiero kaachiel kod gik machal kamago. Siem bende ogol ne jopiny matiyo gi nderni ahinya ma Nyanza, Western kod Rift Valley ni mondo gibed motang' ahinya. Ang'o momiyo ichiwo siem ma kama? Ma kaluwore kod pong' mag aore kaachiel kod midhiero mag olalo ma ochot to kod midhiero mamoko motenore kod weche mag wuoth e apeyni. Okenge gi oket kod sirikal mondo ores oganda kata ogeng' masiche gi midhiero mamoko manyalo wuok kaluwore kod koth mamedo chwe pacho ka. Chal mag nderni ma osenon kendo yud ni nyalo kelo midhiero kendo rocho chenro mopogore opogore ni pi oimo moko kuom nderni ma thurka. Magi gin moko kuom weche mananyisi ni osemiyo sirikal koro wacho ni owinjo bed ni ji bedo motang' e kuonde ma giwuothe. Oula bende ringo kod kite chuodho kaachiel kod kit yien mopogore opogore gi yugi mopogore opogore kendo samoro ole ndara. Omiyo kapo ni ng'ato ne tiyo gi apaya kata obed ni en seche mag otieno kata seche mag odiochieng', inyalo po ka pi obiro kod yien momukore kowuok kata mana ewi got kendo ridore godo, pi nyalo ng'ielore gi kidi kaachiel kod chuodho kendo nyalo kelo midhiero. Mano emomiyo inyiso oganda mondo mi obed motang' ahinya e apeyni, ahinya e gwenge ma Nyanza kod Imbo mar piny Kenya. Nyaka gie sani yore moko bende okunyore. Ka in ng'at maringo e apeyni mopogore opogore, ibiro yudo bugni mathoth ahinya ma iluongo ni potholes manitiere e moko kuom apeyni e kuonde ma ji wuothe. Kasto nitiere olalo moko ma opong'. Ranyisi en olalo ma Ahero ma bende nyaka gie sani nyakwar Ramogi ne opong' kendo ng'iko wuoth e apaya matudo Kisumu to kod gwenge mamoko kama oting'o Kericho, oting'o Kisii, oting'o Homa Bay kaachiel kod Migori to kod gwenge mamoko bende. Kopogore kod mano, chal mar nderni moko bende nyakwar Ramogi en ni odundu moko mag keyo pi nyaka gie sani odinore. Magi miyo koro pi manowinjo bed ni kalo e odundugo olore e apeyni. Nderni mamoko ochot. Nyiso ni ka en olalo, olalo nyalo bet ni osienyore kata ngegu obedo e chuny apaya ma koro nyamburko ok nyal kalo kawuok loka ni madhi loka machielo. Sienyruok mar lowo bende oketho nderni moko nyakwar Ramogi. Ka lowo osienyore to nyalo sienyore kadhi piny kata nyalo sienyore kawuok oko to biro olo chuodho madino apaya. Gin moko kuom chal mag nderni ma wan godo gi kinde ni e kinde ma koth medo chwe pacho ka. Ka wang'iyo chal mar kor lwasi e Kenya, ma en kaluwore kod nonro mogol kod jolony e kor chal kor lwasi miluongo ni The Kenya Meteorological Department, yamo mapek ma iluongo ni Cyclone Hidaya, ma en yamb nyakoi manyo oselandi ni nyalo wuok e gwenge mag milambo mar Nam Ataro ma Indian Ocean ka idho, en ni yamb nyakoi miluongo ni Cyclone Hidaya ni tekone koro chal ka ma odok piny bang' futo gi Haiti e piny mar Tanzania. Kendo dipo ka ok ochopo e piny Kenya ka kod teko mamalo ahinya kaka ne iparo ni onyalo chopo. Kata kamano, okwa jopiny mondo mi obed motang'. Yamb nyakoi mar Cyclone Hidaya nyalo chopo e nam chumbi kata yo ka nam chumbi gi teko mane piny. To jodak ma ka nam chumbi bende okwa ni nyaka pod gimed bedo mana motang' mondo mi kik giyudre midhiero ma inyalo kel kod weche mag yamb nyakoino. Nyakwar Ramogi, ka wadhi nyime to wang'iyo mopogore opogore kotenore kod weche mag kutho mar kor lwasi gi. Koth mawuok tich kod tich ariyo, mano kiny gorucha, koth nyalo bedo mapek e gwenge ma ka dho wadh nam chumbi. Kopogore gi gwenge ma ka dho wadh nam chumbi, koth nyalo jiwore e kind milimita 5 nyaka 20. To bende samoro nyalo idho kowuok e milimita 20 nyaka 50 e alwora mar nam Lolwe kod Imbo. Ma nyiso ni gwenge ma Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya dipo ka koth ojiwore kowuok milimita 5 nyaka 20, to bende samoro onyalo kalo mowuok e milimita 20 nyaka 50 kaluwore kod kaka chal mar kor lwasi biro bedo. Mano kiny kod tich ariyo, omiyo med bedo motang' nyakwar Ramogi. Gi kindeni mago gin weche kaachiel kod koro ma ogol kod jolony e koro chal kor lwasi kaachiel kod ripot ma oyang kod piny owacho nyakwar Ramogi. Kendo gin weche ma wamedo luwoni achiel kachiel e Ramogi TV ka mondo wamed dhi nyime gi miyi ng'eyo. Ka wasudo nyakwar Ramogi en ni midhiero mar oula omedore e kaunti ma Kisumu bang' aora Nyando pong' kendo lak oko ma ochwe okwako miere maromo 7 mantiere e gwenge ma Nyando. Pong' mar aora Nyando okelo midhiero ne jodak ma kwan gi ok tin ne 600 ka oula ogeng'o miere mathoth. Chenro mag wuoth kar olalo ma Ahero bende ne obedo kod ng'ikruok bang' pi lak nyaka e wi olalo ka oula bende okwako Nyando. Oula mokwako Nyando bende sani ohinyo koda ka kuonde thieth gi kuonde ma yande ji ojotie bang' oula daro gi kuonde mamoko. Gige gama jodalawa ma kata nindo nok wanindo. Kamoro amora en pi, nyithindo matindo, mon ma nyonyuol nyoro. Wamanya manya kaka wanyalo kalogo nikech onge kaka wanyalo konyo. Pi obaro nyaka olalo ma kata sani polise tamo ji ok nyal ng'ado kocha cha. Kidhi loka tura kocha en pi, kidok Kobura ma dalawa kocha en pi. Kamoro amora pi jodalawa. Kata ka nindo gotieno iwinjo mana ka gwen goni. Yani gwen odhi te ma kaka wanyalo konyo onge jodalawa. Michele pi odhi godo te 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 te. Kata pi kata gimoro amora modong' e ot onge. Giwa mana ni kanyo ma ot pi omuko modhi godo. Une mana kaka gik moko chalo ei ot. Onge kata kama inyalo dhiye mondo idhi kaw giri. Kata kaka inyalo yoro pi mondo idhi kaw giri onge. Koro mogi wamedo dhi nyime kod weche mamoko manyien ka wang'iyo motenore kod weche mag pi oula. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu oyango okenge ma gimedo keto e ragruok kod midhiero mag oula mamedo nyoro gwenge mopogore opogore e kaunti no. Kokalo e oboke ma ochiw e kogno kod gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o, kaunti ma Kisumu bende okwayo bede migepe mag piny owacho mani kod ndeke mondo okonygi e reso oganda ma pi odinonegi e mier. Koyango midhiero ma oula osekelo e kaunti ma Kisumu, gavana Anyang' Nyong'o olero ni ma ok tin ne ji 600 pi oula ogeng'onegi e mier, kuonde mag ohala kod ute mag thieth, kama moko bende pi ogeng'onegi apeyni. Olero bende ni pong' mar aora Nyando kendo muomo ewi olalo ma Ahero orocho wuoth e kind kaunti ma Kisumu kod gwenge mamoko kamoting'o Nairobi, Kisii, Homa Bay kod Migori e kind gwenge mamoko, ka chenro mag thieth bende orochore e od thieth mar sub-county ma Ahero. Olalo ma Homa Lime e sub-county ma Muhoroni bende olwar kendo ng'ado tudruok e kind Nyakach kod Muhoroni, ka boma ma Muhoroni bende pi onyoro. Gavana Nyong'o koni gwenge mathoth koting'o Kabonyo, Kanyagwal, Ombaka, Sango kod Ombei pi oula okelo midhiero kendo rocho ngima jopiny. Kaluwore kod midhiero no ma pi oula osekelo, tend kaunti ma Kisumu koni gitiyo machiegni kod piny owacho mamalo e reso jopiny ka opako jokanyo koting'o Kenya Coast Guard kaachiel kod Kenya Red Cross kuom yuko mapiyo kendo reso oganda e boma ma Ahero. Bende okoni gidhi tiyo gi yiedhi ma odesi e reso oganda. Kopogore kod milion 4.8 ma gisetiyo godo e chwalo chiemb kony kaachiel kod mwandu mamoko ne ji ma oyudo midhiero, gimedo keto kenge manyien mag chwalo kony ne ji ma oyudo chandruok. Kaunti ma Kisumu ogolo kwayo ne bede migepe mani kod ndeke koting'o jolweny KDF, bad migawo mochung' ne rito le mag bunge kaachiel kod bad migawo mar bunge mondo konygi gi ndekego mondo giresgo oganda. Tend kaunti ma Kisumu oyango ni chenro mag thieth osetim e od thieth ma Bunde kendo gimedo chano mamoko ka gikwayo oganda modak e kuonde ma pi chendoe mondo gidhi kuonde moting'ore gi malo. Koth mapek kod oula medo kelo luoro mathoth kuom oganda e kaunti ma Nairobi e kinde malal mathoth medo nenore. Moko kuom odundu makeyo pi alwora ma Nairobi oula noseketho kendo luoro nitie ni pi maler ok nyal chopo ne jodak kaka owinjore. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, johala kod kata johala moko bende koro ok nyal dhi nyime kod ohandgi nikech kuonde manyocha gitime ohala pi oimo. Kaluwore kod migawo makoro chal mar kor lwasi moyango ni koth mathoth pod biro burore pacho ka, jodak ma Mukuru Kwanjenga, Pipeline to kod alwora mare odak kod chuny magoyo kibikibi kaluwore ni pi omuomo mochwe odonjo nyaka e ot moro mar kambi mar teko stima KPLC mogero ne dag teko stima ka kata kamano odno pi chwe donje ka koth ochwe maduong'. Sasa waliweka hiyo transformer ndani ya nyumba na hata sisi tukakuwa na wasiwasi kwa sababu maji ilijaa alafu ikaingia ndani ya hiyo nyumba ya transformer. Tukajua sasa sisi tumeisha. Jodak e kaunti ma Nairobi kod kuonde dak mag Eastlands biro rito mondo kambi mar Nairobi Water Sewerage Company orire kod loso dundu makeyo pi ne jodak bang' oula mapek turo dundu makeyo pi kendo wuoyo oko ahinya to machiegni kod kar dak ma Donholm kod Kware. Kata odoko ni dhano ema kech goyo ngoga kendo chope maga mar manyo migago kamano. Chal ma kawuono opogore ka pi e kastama kendo odonjo tende ma Mukuru Kwanjenga. Maloyo maga 11 pi othung'o kendo jorit magin kiful emothalie dhoudigo mag otende. Ka weg otendego to ywago dhogi tieko e wi lal magikwano. Mwaseyudo mar kodhni oseywayo gik moko, pi odhi gi gik moko sende, ji odong' nono, odhi nyaka gi ute. Ma koro ji jobiashara bende sani biashara be kendo ochako dok piny. Kata mana funde mag bao to kod johala mamoko bende kwalo lal maduong' magiyudo nikech oulago. Tenant wenye wako ndani wamehama wote, hakuna venye wanaweza lipa hata kitu kidogo. Sasa imetoweka kwa njaa. Na biashara pia imeenda chini. Hii mvua na imeleta hasara. Luoro bende nitiere wi muoch mag tuoche ma ikelo kod pi mochido. Luoro to nitiere kata nyaka sani endi kaluwore gi koth pigni pod ng'eny. Kata nyathi matin ok nyal we nyithindo e dhoot kaluwore gi wach pi kaka kata sani ineno kaka sani oringo kaendi ni. Apaya mathoth Nairobi monyondo madhi e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport to kod madonje kar dak ma Pipeline to kod mago ma Mathare pi oketho kendo joriembo kokni kod nyamburko to jowuoth goyo golo gol e kalo kuonde maketo ngimagi andaki. E kar dak ma Uthiru, jopiny oluoro omako ka gichuo wenge gi lo masinyore kendo mol. Kama kinde kelo midhiero mapek. Magi timore ka jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura to pod omedo kwayo jo-Kenya mondo oyie dwach sirikal kendo dar sudo kuonde moting'ore gi malo. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. E kinde ma jokor lwasi pod medo golo siem ni koth maborni pod biro molo pacho kaendi kendo jiw joriemb geche mondo obed motang' kendo owe bedo kod tok moruodho mar thurore e oula mabubni manyalo keto ngimagi andaki. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi County. Kowuok e Nairobi nyaka Ramogi wadhi nyaka Homa Bay kama kwan jogo ma oula daro e gwengegi Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay medore seche ma familia buora ma ojot e kembe ma oketi mag reso joma oula odaro e alworano ywago midhiero mathoth ma gikale kuonde ma gijotgo. Magi timore ka jotelo ma Homa Bay sundo chenro mag tieko midhiero mar oula ma jakwak gwengego e yo ma ochwere. Magin skul primar Mosodo, skul sekondar Mosodo kod mano ma Kubuya e ward ma wang' chieng' kar chud bura ma Karachuonyo mane oketi mar reso jogo ma pi oula odar e miechgi osebedo kar jot mar familia buora nyaka ne pi oula dargi e miechgi dwe achiel mokalo. Moko kuom klese ma gijote richo kendo koyo chamogi otieno mangima ka ng'ich bende oromogi. Familia mar Diana Osano en achiel kuom familia 580 ma ojot e skul primar ma Osodo. Adier tabu mwakale ng'eny ahinya. Mokwongo wadar gi nyithindowa duto kaka an gi familia mar ji 8 abiro godo kadak godo e kamp ka. To en wach matek ahinya kinindo gi nyari mopong' gi wuodi mopong' e klas. Mar ariyo wan nyaka gi deye be moti e iye ka ma be ok nyal. Jomoko be nigi weche mag midhiero mag pressure to kod weche mag kute mag ayaki. Koro ginyal yudo chiemo maber ma ginyalo chamo mondo gitim godo nade gimuony godo yath. Miere ma oluoro kembe gi pi pod medo pong'o kendo ji pod ireso kod yiedhi ka iterogi e kembego kama ginene chandruoge ma opogore kama oting'o nyaka nok mar chiemo. Wadak ei pi kacha to pi nyo okethonwa gimoro amora ma wan go. Sani wan e iye ka, wach maduong' en ni sirikal oyud kaka konyowa mondo wayud konyruok kaka wanyalo bedo. Wadwaro permanent solution nikech waol gi dar sa ka sa. Tuko kwenye uhali mbaya kabisa, huko chini huko, usiombe wala usikumbuke. E kambi ma Kubuya mani kod familia 354 tuoche kidek monjogi kaluwore ni chope ma gin go osepong' kendo familia gi thothgi nindo mana e lowo e klese ma gijotego. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo mane otimo limbe ne familia go oywago pek ma gikale e kembe ma gijote. Wawe wuondore ni wakowo michele dis achiel. Ang'e ni utemo effort, but we are joking as a country. Ma situation madwaro ni serikal nosebiro ka. Nikech county government ok nyal tiyo gi gima onge. I want to request President Ruto that there is a dire situation in Nyanza. There is a critical call and plea from Homa Bay County. Kata odoko ne jotelo ma opogore chopo kod kony ne familia ma sani koro ojot e kembego, gidwa ni sirikal otiek e chuth wach oula ma osebedo ka daro jopiny e alworano. Wadwa kwayo William Ruto kane ichungo dam mar Aror gi Kimwarer, nigo koko michwanyori go Uhuru Kenyatta. Wakwayi ni mondo iger oganda Luo. Ok en miyo jaluo moro tich kamoro, ok en keto jaluo moro kaka general e lweny, mondo ikony oganda Luo goganda Kisii. Gernwa dams ariyogo. Gernwa dam mar Magwagwa, gernwa dam mar Koru gi Soin. Mano ema jaluo nyalo pari godo. Sani no gikelo chele long mon. Long mon ok nyal romo, long mon ok rom gi pi manego jowa. Omiyo nyaka national government wuog oko mondo los miriu nikech jowa gi nigi teko mar pur, gin gi puothe bende ma ginyalo puro kodhi be gin go. Kar chung bura ma Karachuonyo ema ni kod pek moloyo wach mar oula e kaunti ni ka jaod bura ma kono Adipo Kuome wacho ni gimedo timo tudruok kod migepe ma opogore mag sirikal kod mago mok mag piny owacho mar chwalo kony ne familia go. Ang'e ni korka non food staff Sirkal no omiyowa gik ma beyo ma idhi pogi ma apani ma nyalo timore on Monday. Pi mabiro mag aore nikech mano te kama tabu ng'enye mologi. En kwayo ni mondo sirkal okonywa magi. Nyaka to wabedi ni wayudo konyruok mar chiko pi oluw ndache mok oke. Awuoyo kuom dikes. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jotend Azimio koting'o Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa koro dwaro ni piny owacho oyang midhiero mar oula kaka dera momako pacho kama ngima. Ka giloso Mombasa giluwo ni yango oula kaka midhiero maduong' biro miyo sirikal keto kenge mag rakruok kode kaka dwarore. Jotelogo bende odok ne Raila Odinga ewi wacho ni moko kuom jotend migepe mane jatend piny William Ruto oyiero onge kod chia mag telo. The time has come when the Kenya Kwanza government should declare the flood crisis a national disaster. Umuhimu wa kudeclare national disaster ni kwamba once it is declared, then all hands on deck must be applied to this crisis. Na vile vile, apart from the local initiatives and local stakeholders, our global partners will also come on board ili tuhakikishe tusipoteze maisha tena hapa pwani ama kokote katika taifa letu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamsho, anamwambia hey, sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu nchi, hatuwezi. Some of us have given our lives to this nation. Na ukiona unasifiwa sana na nchi za ng'ambo na sio wananchi wako, jihadhari sana. Wasudo nyako Ramogi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV gi kanyo ema koro wakawo godo yweyo mokwongo e weche manyien mag ratil odhiambo mar Jumapil dwe 5 dwe mar 5 2024. Aneno ka Jojo Wamba Pat Gweng' wacho ni Ramogi TV ler ahinya gwenge mag Gemiala koni koth goyowa to Nyasaye pod ong'wononwa, wagone erokamano. Shem Otho Soja erokamano wacho ni mos kowuok kuma koni bati wacho ni luwo weche manyien e yo makare jogewa obed jok ma olony. Aora Nyando tok pong' to dhano pod yoro ayora daraja nyaka obila chopi mondo otamgi. Surely must we wait for the police to make us think? No, we must style up. Wacho kamano. Secondly, Bati aparo ni sirikal onego oland wach midhiero mar koth kaka national disaster mondo maino margi te giket e konyo jopiny. Mano wach mowach kod Shemotho Nyakwar Ramogi. Erokamano nya Shemotho kuom kete e Ramogi TV. Soja Lawi Masaga bende wacho noneno e yo makare kendo moro ahinya gi ratil Luoche John. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Nyisa ni mondo mi wadhi e yweyo mapiyo piyo nikech ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien kaachiel kod twak mar ratil. Kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikacash out immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, rejesta na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB namba 359. Jini ya Koramogi ka wadhi nyime gi weche manyien bang' wuok e ywe ni ne ochuno obila mondo otiek kod iro malungo wang'e keyo jopiny mane omonjo tulo e kinde ma tulo nomuoch e kind kweth josiasa mag Kenya Kwanza kod mag Azimio e kinde nyasi mar solo omenda e kanisa moro e gwenge mag Etono e kaunti ma Kisii. Tulono ne omuoch e kinde solo omenda ne kanisa mar Pentecostal Assemblies of God PAG mane Bomachoge Borabu. Nyasino ne rik oyuorie gi jago poro mar Kenya Kwanza Silvanus Osoro kod jaod bura mag UDA kata jaod bura mag UDA kod mag ODM. Tulo ne omuoch e kinde ma jaod burano ne opogore paro ewi kaka sirikal tayo chenro mage. Jotelogo ne ochako kiro lwetgi kendo jiwo duondgi ma moko kata ma koko owuok e nyasino. Respect our God. We have a way we worship our God. Kwa hivyo leo tunataka tukusanye sadaka hii na tumechukua ibada sasa ni ya kanisa. We want money only. And if you don't want to give us money, please, you are free. Don't worry. Tuko tayari kuwachana pesa zako. Sisi tumuombe Mungu. We cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord. Owuok e tungni mane omuoch Kisii nyakoro wadonjo e weche motende kod weche mag thieth. Riwruok mar nurses e pacho ka Kenya Union of Nurses obwogo mar luongo ng'anyo mar jokanyo maggi kendo riwore kod jochiw thieth mamoko madhi nyime kod ng'anyo kapo ni sirikal omedo mindni gi chenro mar keto e tim winjruok ma kanyakla miluongo ni CBA mamenyo sekta mar thieth. Riwruogno omiyo sirikal juma achiel mar keto kare winjruok mage mane giketo e sei ma ka ok kamano to ng'anyo margi biro chakore machiegni. Huwezi kuwaambia wafanyakazi utawaweka kwa kandarasi ya kudumu, alafu baadaye kesho unapatilika bila hata kutuambia sisi. Na umetuambia sisi na tumeambia wafanyakazi ambao tunaongoza. Wanatuona sisi kama wakora. Wanatuona sisi kama watu ambao hatujui kitu tunafanya. Zile barua leo nikichukua barua kutoka kwa wizara na nipatie wafanyakazi niwaambie hii ndio serikali imesema, watasema hiyo ni uongo. Hiyo barua imetoka River Road. We have no trust in instruments from government. The contracts as they are today are illegal and are untenable. And therefore, when they want to say again that they are extending them, then they are extending illegalities that us as the unions cannot encourage and cannot entertain. So on this, we are also going to call upon our national governing council to give us a go-ahead to call for an industrial action, a very serious one. Tuke mag taekwondo en achiel kuom tuke maonge kod huma ma pacho, pachoka. Kata kamano, jahera mag tukegi Ndung'u Ng'ang'a osebedo katiyo kod tukego e puonjo rowere e kar dak ma Kariobangi kaka achiel kuom yore mag kedo gi mahundu ma itudo godo rawere ma pacho ka. Ndung'u lero ni osebedo kopuonjo rowere mayudore e kar dak ma Kariobangi tuke mag taekwondo kamano e yorno ma nyithindo nyalo gero godo mich margi kaachiel kod weyo weche mag mahundu. E klab mar Weusi Taekwondo osebedo gi midhiero mar ka kod kacha ka nok mar omenda osebedo ka thiro tayo tukego. Ndung'u koro chwalo kwayo margi ne jonyuol mondo omi nyithindgi thuolo mar gero mich maggi kokalo e tuke mag taekwondo. Hichi kilabu cha Ueusi Taekwondo Club ambacho sisi hufanya mazoezi yetu Humble Youth Group. Hapa tunashughulika na watoto juu nilikaa chini nikaona wakati shule zilifungwa kwa muda mrefu, nikaona watoto wanaingilia biashara mbaya, biashara ya kwenda kuokota chuma, plastiki wakienda kuuza. Nikafikiria nikaona watoto wakati wanaenda hizo biashara wanaanza kujifunza kuvuruta gamu. Wakitoka kwa gamu wanaanza mihadarati. Kutoka kwa mihadarati wanaingilia pombe juu ya vile wanaendelea wakikua. Sasa nikaona nianze kushika watoto hapa na esteti zingine zile. Club mar Chelsea idho nyaka e thuolo mar abiriyo mbele club mar Manchester United e chung' mar timbe lig maduong' mar piny Ingresa.